Mano e county ma Homa Bay. Nyaka sani kwa neno weche matimore sirikal manywanda nikech adira wang'eyo ni seche moko jopiny ne nyalo bedo kod geno ni gisani makoro kaluore tok winjruok mane jatend piny William Ruto kaachiel kod Raila Odinga okete kokgi mano winjruok mag gik moko apar. Seche moko jomoko ne paro ni koro dhok ma jogo mantiere sirikal wacho ema dhok ma jogo manitiere duond bura mar ODM biro bedo ka wacho. Kata kamano wasebedo kwaneno ka nitiere jogo manitiere ODM makoro wuok oko to wacho ni jatend piny ok tim makare. Wechego mag sirikal mar loch gwenge konego bed no donjore, onego bed no weyo sirikal mar loch gwenge tiyo makare kaka noyang kod katiba mar higa mar 2010. Weche makamagi kwanno katimore sani, in kaka jal manitiere e sirikal kod kukune nyalo bedo ni nitiere pogruok moro mosechako mienjo e sirikal manywanda. Erokamano ahinya nyamera, awinjo jotwak wetega imba winji. Ita be nitielo awinjo kaka piny jotelo mamoko wuoyo. Adwa nyisi authoritatively ni onge keny ma perfect. Keny en gima ikungo. To bende dhako maber to be nyaka nudu ni ng'ute. Seche moko biewi mana ni kiny nadhi dalawa. Iwinja. To bende kiwuotho matin iduogo gi kube moro to be yudo kose rudu ni nyuka kanyo to ubieuru abiewa to dhi mana mbele to loso mana keny. In the case of Mar ODM UDA 10-point arrangement, adwa nyisi ne Raila ok ja siasa manyoro. Ruto be ok ja siasa manyoro. Joge gin jo siasa matene kendo gin joma ose gero chama mopogore mobedo a national platform. Level ma jakom osechope to gima Ruto osechope wawuok kuom jakom omiyo joge independence mondo giwach their minds. An oseyiera ODM before omiyo ang'eyo kana an MCA Nairobi kana wachoga pacha contrary to paro mar ODM to seche moko ODM kanyo nitiere gi mechanisms ma ji gwere to ji tuomore to ji duogo riwo paro. The same as UDA. Wan gi jotelo mantie UDA kaka senator ma Nandicha man neno chien kacha ka wacho paro mopogore gi kaka party leader marwa en. To okomone bedo jachama. Mano me ada wacho ni one individually one analyze statement mag politicians magwa as first and as an individual. Ngato no wacho ni if you want to kill a dog you give it a bad name. Kidwa nego guok ti hango ne ni en sude. Koro kamara mora mokalo to sude ero ti en makiti katiti menade tinege. Orengo is an old politician ma is very experienced. Problem Orengo ne godo. Ni Orengo osebedo katimo gimiluongo ne activism. Osebedo katimo politics and activism. Osebedo ko represent civil rights magji mag pingo. And gima da wacho kuome ni number 1 Orengo kanyalo yie mondo mi ping sirikande mar Siaya. Ang'o ma nomono Orengo winjruok ka noduol ok penjo jalopne moduol no penjo ni system mag kaka oran sirikande ma Siaya. Ang'o momiyo en wuon nokonyal yie internal democracy within Siaya County. Ang'o momiyo Orengo okuyie mondo MCAs mage ma Siaya County mondo timene proper oversight. Unity incidences mako miwinjo ni kia deputy speaker nolo nyekom mara ni kia ng'ao makomi o makomiti. Adwa mana nyise nikech en jatelo mwaluoro kendo man gi experience kendo seche moko osebedo role model ne jo siasa machalo kaka wan. Da kwai kama as much as en gi teko mar pingo sirikand William Ruto da nyise ni to ng'e role mare. By all standards, county governments, the national government are independent and equally too interdependent. That makes Orengo part of the executive. The interdependency level margi make Orengo part of the executive. Onge kakinyalo bedo part of the executive, nitiere structures of governance. At the national level, one gima riwo county government miluongo ni Council of Governance, the COG. Nitiere committees
a COG level Orengo ochungni committee mane at the COG level to a membership mane to ben gi proof mosekelo ne jopiny gi jo Siaya mawacho ni weche mawacho gi sebedo kaluwo gi sirikal the executive wadwa at the committee level mar mochungne kama COG to aseluwe for 1 year gini pokotim Orengo ne gibadwa pinjo kendo owacho ni gimoseyudo onge chien kacha Ruto kano dhi Siaya panne ndalo homecoming mar wadwa Owalo na neno ka Orengo wacho ni ogoyo kamano ni ker kuom mieti tingni mar konyo sirikande 2 years down the line Dominion Farms put like idle ngama puro Dominion Farms tingni go oseloso go ang'o kata Dominion Farms kachacha mondo konyo godo ngima mag jo Siaya kapod national government onge kony matimenade mamiye mana mada wacho ni jaduong' Orengo siasa mare osebedo gi siasa mare oseneno ni sa ogik election is nearby gima osetimo malong'o onge ne jo Siaya omanyo scapegoat scapegoat mane a jodalawa dong' nuneno ka anyiso Ruto momiyo pokatiyo owe manyo scapegoat pod en gi time higa modong' achiel gi nus ni otine jo Siaya jotelo mamoko waseneno ka Sifuna ne wuoyo Governor ma county ma Kisumu bende yande wuoyo kata nyando golo milome mare ka koro wacho ni weche go mago mag thiro mana sirikal mar loch gwenge ka koro wacho ni onego beni gik mamoko iwene sirikal mar loch gwenge sirikal ting magintiere godo moko kuom gi otamogi to gidwa donjore mago mag counties gigi ok wache platform mar luongo jofwambo gigi wache sirikal gero gi dongruok nikech nitie structures of governance gigi lose boardroom sani ODM nitiere kod a silent arrangement kod UDA nitiere committee mochung'ne follow up mar 10-point agenda gin kaka jotene mag ODM be giseluwo gigi magiwachi ni gigi moloyo sako it jopiny wae waneno pendekezo marwa kaka jo ODM ni migawo mar kura cha nikech kura ok diwuo president ok diwuoga barabara to wacho ni chakre ka wuono kura wamiyo jo Council of Governors gigi nyaka lok mana gi chik gin chike moko ming'iyo ni to chik mano create kura kod kera en mane to kadwa ni mondo timne an amendment gigi dok mane od bura both the National Assembly and the Senate gin gik madwaro legal structures manyaka bed followed nyaka leta mogik adwa wacho ne jaduong' Sifuna kod Orengo kod jaduong' Anyang' Nyong'o wan Sifuna king'iyo history mare waneno ka en samobiro ga pingo sirikand Ruto taneno ka most of the cases obiro ga mana ken thurwa kaluo Nairobi ka nitiere county government pokaneno kama Sifuna orakore arigari ko support county assembly ma en ex officio member mar Nairobi City County Assembly onge kama osedhiye as an ex officio member of the Nairobi City County Assembly mochiwo kata petition mare mowacho niya county government mara marito mane senator mar Sakaja ok dhi maber ne jo Nairobi e yore machalo kama pok waneno dajiwe ni teko mochiwo cha ochak gi kama yiere Nairobi ka mondo losno Nairobi nikech Nairobi ka emoriwa duto